Enodio machielo nyakorom gajwang odhiambo mar Pasaka geno ni rio makare enodio chieng mari odhi eyo makare odhiambo kawuono chendo mar Oimore waikoni mathoth koreo mago mag siasa ka bende wamiyo ni mago motende kod twak mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance iluongo ni akirikeke mar twak mane kind Kenya Kwanza gi Azimio ka bende koro kweth mar Kenya Kwanza oromo mare krok ne twak na bende wamiyo ni matunya kor magajwang twak ma bende nyalo paro ni mano kelo chung mar ng'anyo e pacho ka wamiyo ni mano e chenro mar Oimore gi mathoth to mokwongo wang'ie thuond weche. Alikuwa kwa koma haingeweza kuongea. Kuna wenye wanaumia bure, wengine hata ni watoto zaidi. Rawera moro majahigni 19 ne ochayudo hinyruok e ng'anyo mar Azimio Embakasi owito ngimane. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors because the handshake government ruined this economy. Jo Kenya ni kod luoro mar pek mar ngima ma ikoro ne dhi medo ridore kaluwore gi gope ma ochomo Kenya gi ng'ong'o. Wabedo gi sida nikech kiringi tero jatuo hospitali Holy Health Center kidhi tinyisi ni yath onge. Kani dhi hospital ma Migori kata mana pi ma running water ne onge. Nok mar omenda madhi e counties koro hinyo kodaka sekta mathieth ka county ma Migori en achiel kuom mago ma yath ok yudre osiptende sirikal. Rwake chendo korom gajwang wan tire kanyo gi Belinda Dhiamo maloko nwa weche gi betolo matudri kodwa hario adek hauchana namba marot machoka bende wan tire mbui Ramogi TV Facebook Live wan tire YouTube kachiel gi Twitter nyiswa pachi kotendro gi mago mwaikoni odhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Hukeo. Chudo magope mapiny Kenya oseolo kuoke pinje maoko koro dhi medore gi 100% e komenda machakore dwe mar 7 higani. Mnaka jafo marwa Edino Koth leronwa pek mar gope go makoro semiyo piny owacho deko kod chudo mag moko kuom jotije sirikal koro nyalo landore ngima oganda kod ohelni mathoth motudre kod chudo mag piny owacho. We are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors. En wach mane koro elayanga pek ma piny owacho ni godo kaluwore kod nok mar omenda masanyo kwako migepe mopogore opogore kendo kata chulo sach dwe mar 2 pod otamore. Kwan ma igolo kod ban migawo mar omenda ewi gope monego chul chakore dwe mar 7 higani koro medo luoro ni gope pod nyalo rocho chenro mag piny owacho moingo chudo mar osara kende. Gope ma piny owacho nego chul pinje maoko koro dhi medore nyaka siling bilion 475 gi milion 500 ka opim kod siling bilion 241 mar hiko omenda marumo dwe mar 6 higani. Ma en kaluwore kod chudo mar gowi mar siling bilion 280 Eurobond manokawo higni 10 mokalo. Kama okang' ma kamano nyalo chuno Kenya mondo kaw gowi moro eka ochul go gowino. E hiko omenda chielno, bajet mokwongo e bwo tend Kenya Kwanza idhi som ma siling trilion 3 gi milion 640 kakanyo bende nitiere fuok mar siling bilion 720 gi milion 100 manyaka hol. Kata bende ni piny owacho sibet katemo rido choko mag osuru. Bad migawo mochung' ne choko osuru pacho ka KRA ne oreme choko osuru mag dweche 3 mogik mag higa mokalo kod siling bilion 27. Kama KRA nochoko mana siling bilion 466 gi milion 400 ka opim kod siling bilion 493 gi milion 100 manigeto choki. Piny owacho ma otelne kod William Ruto kata kamano ramo ni KRA nyalo choko siling trilion 3 higani. Medruok mar siling bilion 538 ka opim kod chenro mar choko manoket kod tend piny owacho manotelne kod Uhuru Kenyatta. Omenda ma ichulo kaka gope osechopo chiegni 70% mag choko mag thurka higa ka higa, kama koro kuom siling 10 ma KRA choko, siling 7 dhi e chulo gope. Mae weyo chenro mag dongruok kamarach ka bende pod chuno Kenya mondo kaw hola. Chiro ma inyalo kawe gope bende koro ok ber bang' Kenya dok piny e rang'iny mar pinje man kod chudo maber higa mokalo. Okang' ma kamano ne omiyo piny owacho ng'ado chenro mar kawo hola mar Eurobond maromo siling bilion 115 dwe mar 6 higa mokalo. Jotije piny owacho ma chudo gi leo bende koro nyalo yudo pek e kawo hola kowuok e bengi kata riwruoge saga. Ohelni motudore kod chudo megi bende winjo pek ma kamano. Ka koro deko kod chudo moko kaka mago kumba mar thieth nyalo miyo gi pek mar yudo thieth kachiel kod familia mekgi.
Gowi masani kelo ne piny owacho wich bar nyalo medore nyaka $9 trillion gi bilion 400 dwe mar auchiel higani, kaluwore kod migawo mar omenda. Kuku mar ten migepe pacho ka bende koro osepuodho paro mar medo hola ma Kenya nyalo kawo mondo omuom $10 trillion manoket ni ok nyal kal, ka koro paro ma kamano chomo lwet jood bura mabiro puodhe kata wite oko. Okang' moro amora ma ibiro kaw, pek mar gope, yuto ma ok mede kaka piny owacho chano, kaachiel kod teko mar siling mar Kenya ma osebet ka dok piny ka opim kod dola ma itiyogo e chulo 60% mag gopego, pod biro weyo Kenya kama tek, kendo ok ong'ere ni fuong'ruok biro yudore karang'o. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Luro nitie nyakoro mgajiwang' ni poni omenda ma ichwalo ne tend counties omedo deko kaka osebedo kuom madhi dweche 3 mokalo, to chenro mag thieth nyalo rochore counties ma pachoka. Mabiro bang' ripode moko wuok ni thoth osiptende ma counties ahinya to mago makaluo onge kod yedhe. Wayudo lerno kowuok kuom jafwambo marwa Judith Omondi. Deko mar omenda ma ichwalo ne tend counties ma pachokae nyalo bedo achiel kuom weche ma kidek nyayo midhiero e sekta mar thieth. Ma bang' lipode moko wuok ni osiptende buora mag counties onge kod yedhe ma inyalo mi jotuo nyaka i rang'iny mar duoko liet kende. Jalup jagoro mar riwruok mar lakteche Dr. Dennis Miskela onyiso luoro ni chenro mag thieth nyalo rochore poni piny owacho mamalo kod mago mag counties okotang' kendo manyo yo mapiyo mar reso sekta no. Nogo mar pesa makoro timre e Kenya ka gima lit miwuoro. Counties onge yedhe. Kidhi e shelf uti sibra tiyo Garissa. Wakini kata na Panadol madimi jatuo maonge. Just a painkiller. Pokidhi kata just a painkiller. Kisumu County inja Sintosinol yath moro njorumo ka. Yath maka miyo nyuol to ichwoyo mondo kik bleed. It's a very critical drug e weche mag konyruok mag joma miyo. Norumo almost for a whole 2-3 days kwa gidhi giboro. Twak marwa kod Miskela biro e kinde ma ywak osebedie counties moko makaluo, ahinya to Migori ma ikoni jotuo koro nyiew yedhe oko kod gik mamoko mag thieth. An wanyamre wa joma tero jotuo osuptal. Wabedo gi sida nikech kiringi tero jatuo osuptal igoli ter health center. Kidhi tinyisi ni yath onge. Koro udhi ung'iewo yath oko mabe samudhi ng'iewo yath oko ni to gisiemonu chemist mag gi magine maging'eyo giwegi. Ma udhi ome yedhegi. Kata Panadol ma siling 5 ok inyal yudo health center kata ng'ato tuo mana matho. Fact wasebedo gi shida yath ne biro ka to kuo mar yath no hospital gi jok ma komiti manumu moko ng'eyo gima ne timo hospital omiyo jok mocha kwalo yedhego moko selok sani ok wadwa ni ng'ato duogo gi ng'e karungu ka. Chal ma kama yangore ni okwako koda ka counties mamoko. Kisumu County sani kata kidhi mana Russia. Medical officers onge. Yeah. Interns ematiyo gi consultants moko matin gi medical officers kiama na ochiko kende. Before the evolution there were 32. Negedhi kanyi. Yeah. Kani dhi hospital ma Migori kata mana pi running water ne onge. Kata kamano, Miskela seyo governors mag counties kuom rem tiyo maber kod omenda ma ichoko e ute thieth mag piny owacho ka okoni mago kende oromo nyiewo yedhe manyalo dhiro jotuo. Hospital bende pesa ma hospital raise ma jotuo chulo mondo dhi ot hospital bill. Ma pesa ni makoro ka ginyo ni gloves orumo to gikelo go gloves. Ka ginyo ni chiembo jotuo orumo to gikelo go chiemo. Ni yedhe orumo. Ka ni ultrasound machine okethre to giloso go machine. That's how it's supposed to be. The counties must team. To most counties no ko yigi wachni. Gi negira ni pesa ko choke to duok ni gi county kucha. Tim go de mibadhi, geri ko de barabara. Chung mar riwruok mar lakteche KMPDU en ni mondo chenro mag tayo sekta mar thieth duok ne sirkal mamalo. Wach mar devolution mar oro weche mag thieth pinye counties nego tim ne paro mar tut. Nikech hospitals masani mukete bo governors ni ukete siasa makitima tamulo watch health ni to governors doma negoji hapana don't touch health so they are failing on it. KMPDU ne ochwalo ng'ur moko buora e nyim jatend migawo mar thieth kendo gigeno yudo lipot e wi kaka inyalo ber thieth ma pacho kae. Bende twak mar poni owinjo los duol mochung' ne weche mag thieth Health Service Commission pod dhi nyime kendo ne osechwali e nyim kamiti mar Senate ma ochung' ne weche thieth. Judith Omondi, Ramogi TV.
Rawera moro ma jahigni 19 manyocha oyudo hinyruok e wiye kinde ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kar dak ma Embakasi bur Nairobi otho osiptal ma Kenyatta. Kaluwore gi report ma laktar, rawera no manyinge Jamlek Mwanza nyocha oyudo hinyruok e wiye, okang' mano omiyo chwero remo mathoth e bwongone kendo gikone to nokelo thone. Sharon Ong'ao miyo ler. Ling mathoth mantiere e od Duncan en ranyisi ni nyasi margi mar Pasaka ok odhi e yo makare. Familia ni ywago tho mar wuodgi. Wuodgi mong'ere kaka Jamlek Mwanza ne yudo thieth e osiptal maduong' mar Kenyatta kaluwore gi hinyruok mane oyudo e wiye chieng' tarik 30 mar dwe mar adek e kinde ng'anyo mar riwruok mar Azimio la Umoja. Natoka mtafuta tukampata Jumamosi usiku akiwa Kenyatta akiwa ameumia, akiwa na maumivu ya kichwa, alikuwa kwa koma, hangeweza kuongea. Ndio uchunguzi wa kupeleka mtoto mdogo kama huyo akitenda inchi. Wang' min gi nyiso lit mathoth ma intiere godo kaluwore kod tho mar wuode. Nimesikia tu vibaya sana. Jundi alikuwa first born wangu. Na nilikuwa nang'ang'ana sana asome. Jonyuol Mwanza koyo jodito mopogore ma pacho kae mantiere gi pogruok mar siasa mondo omany yore ma ginyalo chopo godo e winjruok mondo ogeng' thoe manyalo neno kendo kaachiel gi kethruok mag mwandu. Kwa siasa kama ingekuwa kupenda kwangu wangekuwa wanakaa wanaongea wenyewe kwa wenyewe kuliko kuingia kwa huku, alafu kuna wenye wanaumia bure, wengine hata ni watoto zaidi. Ningatoa mwito kwa serikali iweze kucompensate all the victims wenye wameumia kwa maandamano. Kuna wale wameumia, kuna wale wamepoteza maisha. Familia ni gisani nitiere gi ting' mar timo chudo mar thieth mar wuodgi mosenindo e kinde ma girito mondo otim bero mar wuodgi mar nono gima ne okelo tho mare kapok giiko wuodgi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi mago mag siasa tend Kenya Kwanza ikore ni romo gi jood bura mage odiochieng' makiny mondo mi giporo wach ewi kaka gidhi donjo twak e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka nyocha osechan. Matimore ka kweth mar Azimio gi Kenya Kwanza pod yware paw siasa ewi kaka owinjore tim twak makamano. Penjo mantiere nyakoro mga jwang'e ni bende twak ma ochan e yor od bura nyalo chopo kare dwaro duto mag Azimio. Jafwambo marwa Walter Nyambaga go mbaka kod jonon siasa kod josiasa omiyo wachal mar weche mag siasa goyo machal kodma. Azimio la Umoja One Kenya Alliance keto nyinge mag jo od bura magiketo nyime mondo bede twak kanyakla kindgi kod piny owacho. Riwruok mar Kenya Kwanza bende ochano bedo kod romo mag jo od bura magen mar chwalo listi mag joge. Kesho pia kuna mkutano tuko nao inaitwa PG, tumeitwa na rais wetu. Kuna mambo mengi tutaongelea, lakini nitasema ya kwamba handshake hapo sisi hatuko. Matimore kinde ma jotelo mawuok masawa mar Kenya bende opogore paro kamoko dwaro ni mondo lalruok e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga otim romo kaka yoro yudo duoko ne midhiero mokwako jo Kenya. Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakae chini waongee, watupatie suluhisho, tupeleke Kenya mbele. Motelo ne twak penjo nitie ni to bende twak makamano biro mulo gik moko duto ma Azimio pedho ni nyaka mul maka onge to ng'anyo pod biro dhiyo nyime. Okapar. To gimomiyo okapar en nikech king'iyo kaka jogo ma mopogore loso, especially Kenya Kwanza gi wabunge gi wajumbe gi mopogore giwacho ni wan weche ma nyalo mako weche mag uchaguzi ne wasetieko. Gini gichako process mok be nyalre nikech the grounds are so strong. Kenya Kwanza wacho no they cannot negotiate kod Azimio on the issues of server. No ket team mane negotiate on behalf of Kibaki on behalf of Raila ne gitamre winjiri. Bu no kao Raila di kod Kibaki kilaguni. Bu gichwado lwetgi eka wachuno rumo. Ponono twako lwari Lwanda e gin yore mage manyalo nyago lemo ne Azimio. Onge rieko minyalo gol godo jatelo manie ofis. Sani wabedo jo adieri kwa wuoyo gi jowa. 2027 to be mana kwa ikore eka wanyalo dhi timore nade eka wanyalo mondo wadwa gol. Omiyo gima nyalo konyo Azimio la Umoja en gima nyalo luongo ni highest political goodwill. Joma chalo kamago nyalo bedo international community, businessmen ma samoro gi feel ni ka Azimio luongo maandamano
to pesa mar Kenya ma wanyalo loso onge. Jonon siasa wacho ni ponon Azimio tiyo kod pek mar uchumi mopogore kod wach sundo mondo yaw mbui mar sava to biro chuno jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo losi mapiyo nikech gigo mulo ngima japiny. To emomiyo ang'eyo gan ka gino dhi marach kendo jibro mna duoge wach mar street no demonstration ma jibro duoge nikech Raila Odinga osenwang'o no wach ma William Ruto winjo en wach achiel demonstration maandamano. Koro jibro doki maandamano to maandamano bro affect uchumi nikech koro sani kaka uchumi osezorotani. Sasa ma ji odhi maandamano, Kenya is losing jopiny koso pesa moloyo 6 billion michoko. Kenya Kwanza odwok weche mag chumbi kuon galot piny manyiso ni reduction of cost of living. Ka ji dhi yalo gima ji oyalo to bro winjore ma jo Kenya onge ni Azimio win kata Kenya Kwanza, jo Kenya manyaka win. E kinde ma paro pod medo nyuolore ewi twak ma kizungu dendo ni bipartisan monywando kanyakla jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod mago ma Kenya Kwanza, penjo maduong' en ni to bende en twak manyalo nyuolo lemo koso oganda nyalo dok kiendara. Kokamano to chwado gi chung'. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Pod waketo mana wang'o ya kiriki kimatwa kinyakoro mgajuang ka Walter Nyambaga pod bolo no mathuth mondo wang'e kaka weche bro dhi mbele. Pod wang'e weche mag siasa wadhi kaunti ma Homa Bay. Jalup spika od bura mamalo Gladys Ole onyiso ganda luo mondo mi osir lwedo piny owacho ma jatend piny Kenya William Ruto kaka yor jiwo chenro mag dongruok e counties ma Kaluo. Shole nyolo sondewa mano wacho ni jatend piny Kenya osenyiso ni entiere kod dwaro mano matiyo kanyakla gi oganda luo kaluwore gi lemo mopogore opogore mabende osebedo komiyo yawuot luo e piny owacho mare. Kama president wetu angekuwa mtu mwaminifu na angekuwa mtu mwenye anaamini yeye president ya Kenya angepatia watatu kazi kweli. Sio wanapatia kazi. Sasa tunaona vijana wetu watatu wamepata kazi katika Kenya kwanza. Hiyo ndio ndio sababu vile tunafanya Dr. William Ruto ni 2027. Mkifanya kazi na serikali mtafanikiwa. Kwa sababu tumesema tunataka kuhakikisha kwamba hali ya maisha ya wananchi ipunguzwe, isn't it? Cost of living. Lakini cost of living ishuke, lazima tuhakikishe tumepanda mapato ya juu. Kapodo menyoni mago mag siasa nyakoro mgajuang duon bura mar UDA dhi nyime gi chenro mar ndiko jokanyo mage e kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag tego duon burano e kor gwenge. UDA geto ndiko jokanyo mage manyien ma kwandgi oinga 300 e kaunti ma Homa Bay mondo mi obi ochwal agenda mag duon bura ma kamano. Jalup jatend piny Kenya kara jalup jatend migawo mar ohala e pacho ka Evans Kidero jakoma no mar Lake Victoria Water Works Development Agency doyo widi kod jaod bura machon marangwe Martin Ogindo osebedo kachwalo chenro makamano motelo ne yepo mara peace UDA boma ma Homa Bay dwe manyien. MCs ang'wen machon mago kamoting'o Juma Wuor, Julius Nyambok, Michael Odira kod Okuku Miregi manotie od bura mar ariyo ma Homa Bay gi otiko mar ODM nyosedar kendo ndikore kaka jokanyo mag UDA. Modo Kenya mangima wijini Homa Bay County oloko pache Ruto nawagonya watu wa seven maruo mnyaluwi ome wane mawan migo peka kogana luo wane magonya wagonya mbulu manongo note wameka kushio wane wameye kakarwa. Kapodo wang'e mago mag siasa teri nyake kaunti ma Siaya nyakoro mgajuang kama jakom mar UDA bade ma Siaya Bernard Odinga ogolo ywak ne ngimane ni kamarach nyaka nyocha olosi ewi chal matend UDA manyocha wuoyo ni nitie e akwede e pok mag lemo. Odinga moloso gi jofwambo weche okoni osendiko dhoge kobila ewi gino ma okoni bwoko ngimane wira ni nyocha oseyo jatend migawo matudok Eliud Walo ewi pok mag lemo mag sirikal. Odinga nyocha okoni chalo ma idewo mana gwenge mararieda e pok mag lemo ne jokanyo mag UDA. Oyango ni kweth moro marawere nyomonje kaluwore gi weche makamago. Mwanaume kuna matokeo ili mko na maneno mingi. Kawuono ni koro joma nyobire pati manyoro ne momi position koro wuok kodwa kelonwa jidukue kelonwa jobunde ni mondo destroy wa. To pod wan gi chir kaka wabet kaeni
nikech wang'eyo ni wan familia man gi wuongi. Wan wuonwa en William Ruto. Ruto nitiere bende gi min ode mong'eyo ni en gi nyithindo. Jogi ong'eyo kaka biro pogonwa pok marwa marom kata gi jok manyobiro nyoro makoro osepogni gi godo. Ok owinjore ka wach moro nitie mane dierwa to watimo gir bila motimre ni achiel kuomwa ni. Odego waluongre uru to wawuo uru kaka joka ng'ato mondo wayud yo mwakalogo wach matek manie nyimwa. Litna kabisa ni koro nyithindo ot achiel riwre koro nyithindo manyose donjo i ot koro goyo nyithindo mani dho ot woko. Ma koro nyithindo man woko kande kech kayo to ginto gichiemo i ot kar kaeri to gidewo ni nyithindgi moko bende nga woko kuchande. To wahichgi gima notemo bogore matek bomiyo koro gin kuonde ma gintiere go. Ramogi adhi nyake gwenge ma Samburu. Obila dek ma kichao ito ngimagi e kinde rakruok gi jokuo jamni mane temo yombogi gi diek 200 gweng' ma Morijo, Samburu gi Kodira Manyoro. Kaka George Batilero no, jogweng' koro dwaro mondo duoknegi bunde mondo giritego giwegi. Kagi koro giwacho ni obila mano oter mondo miyo ked kod jomaundugo koro tich osetamo. E gweng' ma Morijo e kaunti ma Samburu, e kinde ma ogendni e gwenge mamoko nyiso mor ka gidhialo nyasi mar Pasaka, oganda maka to chunygi lit bang' jokuo jamni nego ji adek ma gin obila ma kicha manyorakore kod arifego ma bende nyotemo yombo kod jamni rakruok manyokao maloyo seche 4. Hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti. Tumepoteza watu wengi tangu operation tangazwe. Na sijui ni kama operation imekuwa operation na kuja kutangaza maiti katika nchi ya Samburu na vitongoji vyake. Jodak ma Samburu mane kod chwang' dwaro mondo jolweny kod obila manoter kono gol ka gikoni onge gima gikonyogo jopiny. Kanyaka nitergi kono jokuo jamni pod dhi nyime gi nego jopiny. Afadhali serikali ya operation iende, jeshi iende, askari wote warudi ili tujulinde, maana hata mbele kabla hawajakuja hatakuwa na kifo kama hii. Hatakuwa tunakufa kila siku. Mali yetu imeenda, sasa watu ni kuhangaika. Naomba tu serikali aondoke, atupatie silaha, atuache tujitetee, kwa sababu sasa ni kila atulali. Watoto wamehangaika, kina mama wamehangaika, wazee wamehangaika. E kinde magento gikoni ne giwinjo chik mar piny owacho makumo wuothe seche mag otieno, jokuo jamni pod monjogi kendo koro gidwaro mondo sirikal oduoknegi bunde mane okaw kuomgi mondo girakrego kod jomaundugo kigin. Nafaa tu turudishiwe ile silaha, uacha sisi wenyewe tujitetee, kwa sababu sasa mambo inakuwa ngumu hapa. Hatuoni ile operation inasemekana iko hapa. Watu ni kuingiza saa 11 wa manyumba na ifuatwa na adui. Sasa sisi nataka serikali atuangalie wala aturudishie bunduki kama mbeleni, tujitetee. Hawa natoa bunduki wapi? Akuwa watu usiku na mchana. E kinde ni mandalo medo ng'adore nyaka ne piny owacho gol singo ne jopiny manyandwat mar Hoho mar Okak ni arita margi biro bedo makare, kendo golo siem mager ne jokuo jamni ni ne gidhi moto e badgi e lwet jolweny kod obila. Jopiny pok oneno lemo ka koro genogi mar yudo arita makare medo mana duono, kendo koro jopiny ma Samburu dwaro mondo duoknegi bunde mondo giritrego kigin. Penjo en ni en karang'o ma piny owacho biro kawo e ting' kendo chiwo arita ne jopiny kod mwandugi kaka ne gisingo. George Bati, Ramogi TV. Endaka praro koda chiel nyakura mgajuang kao yo mokunge chendo maro imurero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV kabende na wasingo kacha nyang'no kodi mbaka nyisa pachi kotendregi mago mwa ikuni odhiambo makawuono ano kaparo medo nyuolre kotendregi mago mwa ikuni nyakura mgajuang kang'iyo ote machuok abenda nyisi kacha ni en aria deka uchano none eyorwa inyiswa pachi aneno ka Nicholas Odemo kawuok koduogo Uriri mane county wa Migori wachoni owuoro gope mapiny Kenya chulo sane. Gachagua Owerido nuwa kendo Ruto yoti kod Raila mondo mi Kenya odhi mayom. Kata kamano chono tiyo mos ne rawera manotho nikech weche go mag ng'anyo Nyasaye mondo oho chuny familia mare. Beno Frederick Ouma kata Gabo mano wuod Minadundo kantiere Nyakune Got Homa Bay County wachoni en bende entiere kanyo gi nyadende mare mano Cynthia kantiere Oseure min gi Pamela giduto iketo mana wangi Ramogi TV baba gi George Mbai kachiel gi Austin Jabez James Penza Eunice giduto gintie kanyo kwa Mgajuang. Jobo Ogwang bende wacho kanyo ni en bendo ya Homa Bay dala Osembe School
Osebet mos kendo wacho ni gin gi familia mare gineno mana Ramogi TV odhiambo makawuono. Moses Bolo wacho ni entiere kae entiere koya Kojuach mano kanyo Apondo kato Michael Omondi bende wacho ni osedonjo entiere kodwa e chenro. Mako Juang David Omondi bende wacho ni weche siasa to ema okomor go kata matin. Kendo wacho ni gin gigo mabende wang'o ye mokalo ka weche mag uchumi moje benjo jotelo ng'iyo to ok ng'i e yo makare. Makaluga mano japeng' achiel ma Abom Center wacho ni en bende yo makare ahinya osebedo ka kendo entiere kodwa nyaka giko ka Omolo Martha Ochieng wacho ni entiere Bongu owuoro wach mar thieth ma Migori kaka The Dick Magonya mano Awabasuba wacho kanyo ni en bende entiere Tabil Jakindo wacho ni en bende entiere kodwa kawuono wacho ni jogi oket twak to winjruok winjo bed ni bedo kata kamano wacho ni sani jopiny amedo hinyore ka twak no to pod opoko tim nyaki sechegi. Jojo kumwane ni kanyo ka entiere Migori County Oginga Governor mano Wuod Marindi bende wacho ni en be entiere ka kodwa e chenro ni kata kamano mor gi tim mar Ramogi TV mano chopo Rodiko Panya last week Friday gi weekend duto erokamano ahinya. Triza Tesh aneni kanyo kata Yany Benbela kantiere kwa Bwai bende wacho no sechekin. Edna Hendricks bende wacho ni kantiere Rodiko Panya neno e makare aneno bende Eriko Denya wacho ni en bende entiere kodwa chendo ntie weche mag siasa ma ok more kanyo nyakoro mga Juang. Paul Simita mano Jalego Kabura wacho ni en bende entiere kajed seche kata kamano keto mana wange weche go mag Oimore kaeto wacho ni gimowuoro na rita mabende koro tamo pinyo wacho loso e gwenge go mag Samburu. National Unga to wacho kanyo ni entiere dala mana kure sechegi kata kamano wacho ni min gi Evelyn Akotha ka umosa but adek sikul kanyo. Faith Mzomo ni kodwa kayo wacho no fu Kenya motuchno giter kafundi mondo miogo kiraka mondo ngima odhi mbele wacho ni onge thuolo mara yuagruok kero kamana nya Faith nyakoro mga jongo yo matin med mia pachi chenro eno Oimore wa ka yo matin kwa duogo frontiere kod weche mathoth e chenro ni mar Oimore ma en Ramogi TV. Anaseng'yo gigi mora mora. Tokineni bani ni gigni aboro kende. Rwakwelo dala nigi kopia. Nyiew mando mabeo gik mana kwa kuom agent mar kopia kata download app mar kopia kata limbui mar kopia kata go simu mondo inyie kopia maisha rahisi. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapu zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi.
Machini keno nyakora mga juange chendo maro Oimore wadhi mbele gi weche go manyien wayudo ni ute nindo e skunde sekondar ariyo mano moting'o skund sekondar ma St Peters Mumias kod mano ma Kivaywa mayudre kaunti ma Kakamega nyawang'o otieno ma piny orugodo kawuono. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, nyaka gisani nonro mar gima nyo kelo masira makamano podhi nyime. Hakuna kitu yoyote tumeambiwa chanzo ilikuwa hivi, na tukiangalia kwa hizi tometry tunaona kama kuna CCTVs. Na tuko na uhakika kwa kwamba wakati tuliingia kwa hii shule tuliambiwa security iko. Jonyuol humnono gimanyo kelo masira mar mach e skunde sekondar ariyo go mayudore kuonde ariyo mopogore e kaunti no ma Kakamega. Ma e chal mar od nindo e skund sekondar ma St Peters Mumias bang' masira no. E skund sekondar ma Kivaywa iro pod ne fuokore e kinde mane wachopo. Jotelo mane ochopo e kar masira no osingo ni ibiro kawo okang' mar chik ni ng'at ang'ata ma obadho mar nonro biro mako. Giseyo tim mahundu ma kinde ka kinde juko thoth sikunde e alwora no, ka nyaka sani jopuonjre maromo 6 michich go kalure gi masiche ariyo go osemaki gi obila. Spare the road, spoil the child. Hatuta spare road. Wale wameshikwa mpaka kotini. Direct. 6 students have been arrested. They are in the cells. Because police investigation indicates that they were the main culprit. We are going to force the parents of those students to contribute towards the construction of that dormitory. Yeah. We are not going just to leave it. Every time you leave it on leaders. We want to take action now. Whoever is involved, starting from if a teacher is involved, shauri yake. Kama if a student is involved, shauri yake. If he's a board member, shauri yake. We have to take action. Just continue with your good behavior and don't follow those distractors. Okay, boys? And we just want to say, this school, the performance is improving. Let us keep the tempo. Jotelogo bende ochwalo kony mag gige nindo ne jopuonjre makwan giromo 98. The area member of parliament is going to provide for us 140 double-decker beds to be used by you. The school is also going to provide for you uniform, those who are particularly affected. Then the area member of parliament again is going to provide through his friend around 250 blankets and mattresses. We are also conducting the county government to see what percentage or what they can give us so that your education continues. Jatend chenro mag somo e county no bende ne oyuoro kendo chuo wang'e e chal mar skundego kendo singo ni johocho biro timo limbe mar timo hocho ne jopuonjre ma masira no buogo kata weyo gi lal. Those who use that dormitory, I've told you, are around 280. Professional counselors will come to interact with you so that you cope up with the situation. And I want to implore upon you to continue being good students. Please be focused on your studies. James Okoth, Ramogi TV. Jodito mag riwruok mar jorimba pi ke piny Kenya koro dwaro mondo mi piny owacho ochak nonro ewi nek mar jakom mar bodaboda bade machuka e kinde ng'anyo mangisa mokalo. Kotelne kod jakom mar Kevin Mubadi gikoni ogie kod nek mar achiel kuom gima gikoni ne kedo ne ratiro mar achiel kuom jodak mago machuka mowacho ni neg kod ji ma ok ong'e ma pok okawnegi okang' moro amora mar chik nyaka sani. Gipoko kawo chik e lwetgi pod ni jal ma iwacho ni notimo nek makamano ok omaki. Prove yourself. Zile agencies nimeona Waziri Kindiki ametuma pale, tunataka nyinyi mufanye upelelezi wenyu, muhakikishe kwamba huyo culprit amepatikana na ameface justice. He was a humble guy. Huyu ni mtu ambaye ako na familia, ako na watoto wawili, ako na bibi. Hawa watu hatujui wamebaki nani atawasaidia. Kama chelo jo bodaboda mawuok North Kademe kar chung'od bura manyatike okwayo sirikal mondo mi olos negi apaya mathim lichoinga matudo Kagore kod Duruma e sub county manyatike. Kotelne kod jakom bodaboda ma Duruma Polikapu mane giluo ne giwuoyo giwacho ni apaya no
okosechiwo negi yote kinde ko jowuoth kaluwore gi rach mare. Bodaboda go nochuo pidho rabolo kod yiende apaya no makoro timo chuodho kaka yor nyiso ich wang' margi. Tunaomba gavana wetu Bwana Uchila yake. Ona barabara tumepanda banana tumepanda. Ramogi jodak ma umoja boma Nairobi no bago ng'anyo kagi kwedo kang mar jaket mwandu moro ma ogero ute mag ohala e genga paya moro magitiyogo e dongo kate e miechgi. Ng'ur margi maduong' ne en ni kata bang' yudo kum kowuok kuom tend county kod obila magweng'ego, jaket mwandu no pod ne dhi nyime kod gedo makamano. Ne ochuno obila mondo ke jodak makanyo manochokore kendo ogeng'a paya manyanja kagimoko ute manogere genga paya no. Jodak makanyo bende no wang'o gik mitiyogo e gero utego kagiramo ni ok gibiye mondo migedo mag utego odhi nyime. Sisi wana JTM tumekasirika, huyu mtu amekuja kujenga hapa hivi, anaua, anajenga. Kutoka yesterday, kutoka hapo nyuma, hii chamu inakuanga hapa ni kubwa sana. Sisi tunashiriki hapa hata kama chana msongamano ilikuwa hapa sana, huyu mtu ameamua amechenga kwa barabara. Sasa hiyo vitu ndio hatutaki. Sisi wenyewe tunapita kila siku tunapita na amani, lakini sasa kutoka chana hiyo hatuoni kama usalama iko. Na hii kitu ijamaliza hata wiki moja. Lakini hii kitu kwa barabara, juzi wamegonga mama yetu hapa. Anatufanyanga hapa kazi. Alichukuliwa hapa na gari, akarusha huko akagongwa na akakufa on spot. Sasa sisi hatutaki building hapa. Tafadhali government of Kenya, mtusaidie. Anajenga mpaka kwa barabara, alafu akatazwi, anaambia wa Kenya, mimi niko na pesa kuwashinda. Watu wakipita tu hivi wanagongwa. Wakigongwa badala hata aseme pole, ajue ni kwa nini wanagongwa, anasema mjengo yake lazima itaisha. Mjengo yake anajenga kwa barabara, aje na anaoa mpaka mama aje. Sasa hata mtu wa pikipiki amegongwa aje, ati sababu anajenga mpaka kwa barabara. Kaunti ma Kilifi nyakoro mgajuang jodak ma kad zinuni. Kaunti ma Kilifi dwaro ne piny owacho theg ywaruok mar lowo maromo heka 800 ma osekelo gwenyruok e kindgi kod jogo magikone gin jomwandu madwa loko tese mag lobno. Kaka jodhier mondi lero no, jodak go koni gisebedo ka gin kod otese mamiyo gi ratiro mar bedo weg lobno, to kata obedo ni koro edwa magi. Mago ywak mag jodak ma kad zinuni e kaunti ma Kilifi makoni gisebedo kod midhiero kaluwore ni jomoko magikoni gin jomwandu owuok oko kendo laro kod gi lowo maromo heka 800 makoro osekelo luoro mathoth kendo ochuno obila magarita kwe mondo gotachi e gweng'no. Kwa hakika tunaona kwamba ni dhuluma ambayo imeweza kuendelezwa na mpaka saa hii wananchi wale wa kawaida wanahangaika. Mimi nilikuwa siku nyingi naitwa Nskota kivipi na hapa ni kwetu. Tunaomba serikali yetu ya kaunti tafadhalini msimame na sisi, kwa maana tumeamua kuanzia leo tuko hapa shambani na hatutatoka. Hatuko hapa kwamba sisi ni wavamizi wala ama sisi ni wanyang'anyi. Tuko hapa kwa sababu tuko na kibali. Jodak maka koni negiluwo chike madwarore magiyudo koda ka barupe mayango gi kaka weg lobno, mak mana ni ywaruok pod ng'eny kendo koro gikwayo mondo apisa ma ochung' ne weche lo mondo thegi mondo mikwe obedie. Serikali ambayo imekuwa inasumbua, serikali ambayo ilipeana stakabadhi, inarudi tena nyuma, inazunguka tena inaleta tena polisi kupitia mlango ya nyuma ambaye ni naomba haki yangu nipate leo, nikiwa niko na maisha kupangisha nitasomesha au mimi nitakuwa na maisha kupangisha. Viongozi tutachukua hatua ya kisheria, tuzungumuze ndani ya bunge, tuzungumuze na gavana wetu, tuhakikishe kwamba ofisas walanzi wanaingia katika hii sehemu na waweze kugawia shamba hii inavyopasa. Kotelnegi kod moko kuom jotelo mag siasa magweng'no, jodak go ywak ni jodito moko e sirikal mamalo osebedo katiyo machiegni kod jogo makoro dwa mayo gi lo, wach magikoni ok long'o kata matin. Sisi tukiwa tuko hapa tunasema kwamba dhuluma hiyo ambayo imetendeka kwa miaka yote imefika wakati imeisha. Kumekuwa na mvutano sana. Wafisazi wale wanashirikiana na bonyenye huyu kutaka tena kuingia katika sehemu hii, mbali na kuwasaidia kuweka ukuta ili wazidi kunyakua shamba hili. Serikali yetu ya kaunti kwanza
ndio imetufungia jicho, haitaki kujua haki zetu zinapotea vipi. Apisas mawuokie piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Kilifi igeno ni biro timo limbe lobno odiochieng' makiny mar kwayo mirimb jodak kendo manyo yo manyalo kelo kwe mosiko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chiro nyakora mgajuan joten siasa maya imbo mar Kenya okwero chik mayande opuodhi mano mamiyo migawo mar omenda teko mar keto kembe mag sirikal e lwet ji giwegi kata kaka yor medo yuto mar kembego. Jotelogo wacho ni kambi sukari manzo ya kambi maduong' mantiere imbo mar piny Kenya makar mondo mi piny owacho kete lwet ji giwegi to winjo omed keto omenda e kambino mano mar medo yuto mare. Jumbe adek mokalo kuku mar joten migepe nyocho puodho paro mar chik makaponi okadhi to biro miyo migawo mar omenda teko mar keto kembe sirikal e lwet ji giwegi kata e lwet joket mwandu. Kaluwore gi paro mar chikno, moko kuom jotelo maya imbo mar piny Kenya kod telnegi gavana ma Bungoma Ken Lusaka kod seneta ma kaunti no Wafula Wakoli ogolo duondgi ka kwedo paro maliekore nitiere madwaro keto kambi ma sukari manzoia e lwet ji giwegi. Mchakato ama mjadala wa kukibinafsisha ama kukiuza kiwanda cha Nzoia haipo kwenye mawazo ya wakulima wa miwa, ila ni kuimarisha na kuweka pesa kwenye bajeti kununua kiwanda kipi ama mashine mpya, kuimarisha shamba la miwa la Nzoia na kuimarisha upanzi wa miwa kwa wakulima ambao hawapo katika shamba la Nzoia. We've had problems in the past, we have problems at the moment. And we are extremely happy that the leadership of Bungoma County has come out clear and loud enough to say no to privatization. Jotelogo dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto ochop kare singo mano chiwo ne oganda ma imbo mar Kenya mano mar medo masinde kambino kar kete lwet ji giwegi. Vile tulizungumza wakati economic forum ambayo ilikuwa kule Kimilili, ilikuwa ni kwamba tupewe mashini mpya, wakulima walipwe, halafu management ilainishwe ili Nzoia iweze kufanya kazi. Hiki kiwanda tutasukuma serikali jinsi tulikubaliana. Serikali ikishindwa tutasema irejelee wenye bibi. Sasa sisi watu wa Bungoma, kwa sababu tuko na serikali umeona viongozi, tutachukua line 1 ya mchakato, kiwanda kisimame na watu tusonge mbele. The government of Kenya, we will be asking it to write off all the debts that the Nzoia Sugar Company has accrued from overtime. Jotelogo bende dwaro ne piny owacho ndike tich moko kuom jotije manie kambino mosebedo katiyo mana yor kojolo ka bende gidwaro mondo chul jopur gowi ma kambino nigo. Equally, we are calling upon the government and the management that is there, while we are appreciating the government that has appointed a board of management. But there are too many people there who are in acting positions. We want the board of management to move with speed to ensure that those people who are in acting positions are confirmed in their positions so can be able to work for the betterment of the company. We must pay all our farmers. Nzoia Sugar owes farmers money dating back from 2014. Those farmers whose cane is ready for harvesting, if Nzoia Sugar is not ready to buy and pay them, the farmers should be allowed to sell their cane to any available person who will give them money so that they can go about running their business. Bende gidwaro mondo ketelo manyien mar kambino. Nzoia Sugar now has a full board led by the chairman, Honorable Alfred Khangati. The current MD is an agricultural officer 3 from Kilima House. He should go back to Kilima House. The board must hire a substantive managing director who is properly qualified, who has a vision to revive Nzoia Sugar. Tupewe mashini mpya, walete MD substantive na wakulima walipwe, alafu Nzoia ifanye kazi, kwa sababu Nzoia ndio kiwanda pekee ambacho tuko nacho tunachokivunia kama kaunti ya Bungoma. Jotelogo noten gi jaod bura ma kaunti ma Bungoma Catherine Wambilianga, jaod bura ma Kabuchai ma jimbo Kalasinga kod mamoko.
Jalony korka weche mag uchumi koni ywagruok kod muodolak madhi nyime pacho ka nikech ngima moridre nyalo mana lokore ka piny owacho keto maine golo mwandu manie bwo lowo machalo mula kod pur mowinjore. Kata kamano, luoro ma piny owacho ni godo dhi nyime kod olo gope gikoni ok bi konyo kata matin, nimar pinje mathoth sani dongore mana nikech gope magiolo to gitiyo godo e yo makare. Joja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi ngima ma medo ridore e pacho ka, oganda mopogore e kaunti ma Mombasa ne jogolo pachgi wi okange ma giparo ni piny owacho onego kaw mar reso jopiny to chutho mago mayuto gi ni piny. Rais majogo Uhuru Kenyatta waneno ka gope manokawo gero okiwuotho sani ndache nitie kila gima ogero notiyo kod gowi, omiyo rais oweluoro gowi. Rais finyowa nikech odwa kwawo komwa pesa, to pesa mosemiwa kendo chung' molosonwa to onge, omiyo ohol gowi oweluoro gimiluongo ni gowi mondo aka Kenya onwang' dongruok. Kenya biro dongre gowi. Jogi samok ka idwa chulo ni dhano karibu 50 ndege. Koro pesa monego bed ni chulo jotije rais twago. En olokre presidential tourist. Dwaro gikoni nitiere mar piny owacho kelo machiegni joket mwandu mosebedo kalodho muom tandawe pacho ka kakano e pinje maoko. Kata kamano, luoro mantiere en ni medo goyo gi lweny biro medo mana thiro uchumi ma pacho ka. Ochal gi Moi kano winjo ka dhano ywak kata kano neno ko chumi tek transport oji to noyudo ka okelo nyayo bas. Seche moko iyudo ka koro geche ma kawaida gi kaw kamoro siling 50 to nyayo bas okelo kaw siling 25. Manyiso ni nojali mwananchi wa kawaida. Nikech nitie nyaka counties ma pok oyudo pesa nyaka sani nikech ang'o pesa onge. To kano chomo cartels gi wacho ni miya kata bilion 100 moro. To iyudo ka counties imiya pesa. En owuotho oti pinje ka owuok ka odonj ko owuok odonj ka tok te gimo duogo onge. Koduogo to ketie mamedre piny. Koduogo ketie mamedre piny. Isechego gogo, jolony korka weche mag uchumi koni piny owacho nego ket maino e golo mwandu tandawoya manie bwo lowo machalo mula ka gitiyo gi jolony mowinjore mabiro gole kiwango mamalo. Pod wategemea mana piny maoko, wategemea dola, wategemea euro, wategemea sterling pound. Koro magi gik moko pitgo. To dola kod dhahabu dhi karachiel. Nikech kata kirango mana Europe, kirango Amerika, go pinje madongo gi. Gima gitiyo kodo magi kap kodo pesa. Mamiyo pesa gi bedo pesa man kod nguvu, man gi teko mogundho en dhahabu. Dhahabu ni wan kodo South Nyanza. Dhahabu ni wan kodo Kakamega. Dhahabu ni wan kodo Kisii. To gukwende mang'eny magintie. Okoni piny owacho osebedo kalalo muom tandawoya ni mar mwandugo osebed kiuso e pinje maoko kapok oketgi e rang'iny mowinjore. Jogo mani Export Processing Zones Authority gibende giwe wondo sirkal. Girang ni ere kaka wanyalo uso giwa mwandu wa export gik mobedo value added. Wach ma bulk gik mwauso bulk gi wawerego. Ma an kada natetani amawokani olose nyaka final product mondo chiwe. Fluorspar the same. Gik mineral duto ma oke gine ka e Kenya ka waus gino man kod teko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa nyakora mgajwa teri nyake county Masiaya wayudo ni riwruok mar johala ichiro Masega e county Masiaya motisi ni Sega Duke Development Organization onyiso mor kod ber mar riwruok mar ginose kilonegi kokale siro pogore kore koda kamago mag piny owacho. Riwruogno wacho ni gin kod mor ewi okang' matend county okaw mano mar keto tenge kar chungo loche mag trailer masomo mwandu mondo mi odwok chien dhugruok e chirono. Negilosero margi mahiga ka higa kama gipuoyo okang' mar biro kanyakla mar ohelni matindo masane ojiwo dongruok margi. Team marwa en no when you save a cent make a lot of sense. Duto makabed nwa nyalo riwore to county government bende riwore kodwa gu grube mopogore and moso grube motegno mondo okonygwa wanyalo golo dhier man Siaya county ka
nikech wanyalo yudo pesa mwapuonjogo nyithindwa. Wan kod gombo mondo wagere lo mane wasenyiewo ni akademi mondo wager bro miyowa mondo wayud nyithindo kata ma ok nyal to wanyalo keto kae mondo gisom mondo gibende gi achieve gima nene ok ginyal timo kwariwore kanachiel. En ranyisi ni vikundi mamagwagi obed man sege obed man jera obed lela whichever place men go in north kai to kata the whole of Siaya gin vikundi mag kasamomi support to nyalo timo wonders masamoro okwapar ni nyalo tim kai. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Epautu Kenya kwa Ramogi Ten County ma Kisumu golo duonde kaluwore gi midhiero ma kinde ka kinde osigo kwako tim mar Kisumu All Stars. Etwak makende gi Ramogi TV jatend migawo ma tuke county nolero ni ok gibidhi nyime gi siro timno kaka gisega bedo ka gisire kuom higni 3 mokalo. James Okol miyowa ler makamano. Seche moko bende kulando gigo mutimo mabeyo aka sponsors be biro ka gineno ni team ni kare timo kama maber to kulingi gigo mutimo mabeyo mariche mulando onge ng'ama biro mondo konyu. Ma biro bang' team mar Kisumu All Stars chomo mbui kaka yo makende mar konyruok kinde ka kinde magiyudo midhiero mar nok mar omenda e kinde magin gi tuke mag lig. Wach mabende okorwak gi tend county ma Kisumu mawacho ni gisebedo ka gigolo omenda mag sir motelo ne tuke mag All Stars. Pesa no chul. Kano chul pesa nwang'eyo ni pesa go nyalo kowo gi ndalo moko bende ginyalo chulo go kuonde mane gisetuge. Nikech pesa mano chul ne en 1.5 million mane giyudo. Koro kapo gikelo dwakana statement ni mano chul gi ne gitiyo go nang'o. Ere kaka wadwa process pesa machielo mondo giyude. Elendo ma All Stars osebedo katimo e mbui en buok ne tend county no malero ni omenda mag sir samoro leo kalore ni piny owacho mamalo thothne jadigni gi omenda michwalo ne counties. Kata governor mano omiyo team no bedo kanyo no ok gimi update. Kata an kaka CC monda yud update kende asekwayo for the last 4 months 3 months masebet office onge update maseyudo kaka All Stars perform. Tend county ma Kisumu olero ni kony koro ibiro ke ne timbe mamoko mayudore e county ma Kisumu ma bende timo maber e weche mag tuke.
wantie gi timbe wa mang'eny matimo maber. But inya yudo ko kwanya support gi ni pesa sate die team achiel. To team achiel ma pesa die ni be ok appreciate gino ma county government mar Kisumu timo negi. Jatatije e tim mar Kisumu All Stars to korka kore onyonore ni weche mbui ok nyal pog gi weche tuke ahinya to mago mag adhula kalure ni tuk adhula chalo ohala. Gimiluongo ni social media en gima maduong' kabisa ma ok inyal keto thenge i wach mar business to football akwene gimiluongo ni ohala. Ting maduong' mochomo Kisumu All Stars en mano mar manyo josir mamoko mabiro neno ni omenda oyudore kinde mowinjore ka geno koro nitie ni timbe mamoko matimo maber e county ni biro yudo sir kokalo e tend county ma Kisumu e yo mayot kopogore gi kaka ne en chien kanyo. James Okoth, Ramogi TV. Kabronge mag tukunya kwa mga juang team Kenya matugo tuke magadhong odonje kambi kama gibiro dhie mbele gitimo ikrok ne tuke mag Africa Zone 3 Boxing Championship. Riwruok matao tuke magadhong pacho kao yiero jotugo 21 mago mabiro tingo nying Kenya e tuke go mibiro bagi e piny libamba ma Tanzania e kind tarik 18 kod tarik 22 dweni. Moko kuom jotugo ma yawuoyo tingo Abednego Chalo, David Karanja, Steve Olang, Edwin Okongo, Robert Okaka e kind mamoko. Katimu wa Kenya otingo jotugo kaka Chris Nongande, Veronica Mbithe, Stacy Ayoma, Friza Nyango, Elizabeth Andiego e kind mamoko. Ma preparation yetu iko poa kwa sababu tuko na magame mbili zenye ziko mbele yetu. Kuna zone 3 na the big one ni World Championship. World Championship hiyo ndio the big one, na hiyo ndio target yetu kwa sababu hiyo ndio wenye kila mtu anapata ametarajia. Timu iko sawa, nafikiri morali iko juu kabisa, wako tayari kufikia wiki hiyo tarehe 16 au 18 tutakuwa tuko tayari kuwakilisha nchi yetu kama kawaida na kufanya chochote ambacho tutaweza ili kuweza kuzoa medali kadhaa, tukikumbuka kwamba mwaka jana tuliweza kuwa namba 2 na tulipata gold 6. Tungependa kuimprove on hiyo medal tally na vile kuibuka kama washindi wa mashindano hayo ya zone 3. Kama chelo team Marwina Mejoloch 2K Rugby mag Benjamin Aimba Memorial Legacy Tournament Banglo team Mar Raffians tielo mar finals manobagia la Makinyata e county ya Machakos. Winam nalo team Mar Raffians points paroko dario kuom nono ka kidieny mar wakeini. Team Mar Raffians no bedo joloch 2K go manobagi kuom daladek. Tukegi manobagi tielo mokwongo kaka rapar mane en jatugo mar rugby Benjamin Aimba noyo timbe 16 mag yawuoyi gi 6 mago mag wakeini. Man of his word. Thank you so much. And it's interesting that today his legacy still lives on, and it's interesting and very interesting that he helped me to design how to start this team. This administration is going to initiate programs that are going to start from the village level, sub-locational level, locational, ward, going up so that we can grow and develop talent, sporting talent from across this country. Jelochiga mokale tuke mag Enterprise Cup Kabra Sugar biora koregi team mar KCB Rugby Club tielo mar finals mag tukegi. Kabra Sugar magenjelocho kombe mar Kenya Cup igane nolo team mar Menengai Oilers points apago chiko kuma paga birio enus finals mag Enterprise Cup ya lab makaka Mega Showground. Kama chelo jobengi ma KCB nolo team mar Impala Serasin points pare koda uchiel kuma deki ya lab mar Waraka Sports Club kendo ngado tiko mar finals.
Finals mar tugore ibiro bagi chieng' ngeso alap mar RFUAA Grounds Bure Nairobi. Ramogi jak mane makelo giko mar weche manyien mag Oimore kamano kuom kete mana kare chakruok nyagiko in mana rwaki nigo kodwa mbaka kenise bedo kioro ote magero kamano kuom chiwo pache weche mane wakeloni neno kanyo Masi Bethel kantiere Kisumu mano Golden Elites en ja klas 6 wacho ni en bende tiere kodwa e chenro mar Oimore. Abiero Stephen Ward Oriwo mano Kanyipir wacho ni en bende entiere kae sani to en Dandara Phase 2 wacho ni ong'iyo mana weche gi manyien hata kamano chich ni piny Kenya to koro chiemo kama teka hinya te wechego mag uchumi. Berano Kamorin Lady kantiere Kajiado Town wacho ni en bende entiere kae kata kamano wacho ni sirikal ma wantiene otek sana nikech mara ofuko gi otuch mara ngima bendo idho yedhe bende onge osiptende mapacho ka weche somo moting'o CBC bende tek to kod geche mag jotelo to igoyo mbaka mar ng'ieo. Wacho ni en gima wuora ahinya ka bende gik mowinjo bed ni miyo thuolo makare oko mi thuolo makare. Mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantiere Migori County wacho ni gin bende gintiere kodwa chendo kendo gimora ahinya gi weche gi mag Oimore. Danshias Mount mano wuode Kobodo wacho ni ng'ano odogi e piny kaeto we nego jo moja mantiere Nairobi. Loch jaoko mantiere Katito wacho ni en bende mora ahinya gi weche gi to wacho kanyo ni en bende weche gi chopo ne heyo maklia ahinya odhiambo makawuono. Aneno bende Eric Odemo Kaya Chunge mano Kanyamkago wacho ni en bende osecheki ni entiere kodwa e chenro makawuono nyako Ramogi Juang. Kanyo kacha kenaneno ka bende ote maya kuom George mano Jakom George Kaya Rarieda tona wuoro kaka tend Kenya Kwanza nitiere matek kapode nyaka hol pesa eka Kenya dhi mbele to en gima bende mako dhoge ahinya. Wacho ni kendo wuoro kaka kara ng'anyo mar Azimio nomako mana nyithind skul mathoth kama en gima lit malich ka ng'ato pod wacho ni ogombo ng'anyo sava to ng'ama bro yao onge mano kanyo pacha Jakom George Kaya oya Rarieda e county Masiaya ogolo pache e yo machal kamano nyako Ramogi Juang. Collins Wood nyar Akingli wacho ni en bende polis biro timo nonro mar tho jakom bodaboda machuka nade to polis go emanonegi mana e penjo ma en go kabene Job Ogwang kantiere Ombei Dala Osembe School wacho ni en bende entiere Kisumu County osebet mos kod familia mare kendo gineno mana weche manyien sechegi. Jojo Duo Kaimbera ni kacha wacho ni Gachagua gino e pimo Uganda jo Kenya katicho tamo geto giwe mondo giban piende gi dhi pacho nyako Ramogi Juang en sangwene wang'e na mondo we yue an bende amanye kama yue ukaw mos mara George Bati unin maber bedo tino makare Nyasaye meduto wasebedo kanyo gi belna diamo wasebedo kalo kuna weche gi nyinga Lydia Okeyo horiti masana. With communities across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.